Machigni kino nyakora mogi mana kaka nasingo wantiere koda wendo e studio Kairi Abil mabende wuok e riwruok mar ok mar piny owacho mar Usawa mabende wada twago kotenore koda somo mag senior school duoko nyowuok odiochieng' manyoro kendo king'iyo mbui to weche thoth sani mokalo kaluwore koda kikruok mabiro kod gima wendo parni mae okang' mokwongo ma jopuonjre pacho ka otimo penjo mar KJSEA mabende en penj mitimo kod jopuonjre ma jo grade 9 motieko somo e kidieny mar junior school e bwo lai mar somo sani mar competency based education kata CBE. Omiyo jonyuol mathoth ong'iyo kod lai machon mar 844 kama iyudo ka sani jonyuol mathoth temo mar mondo mi ging'eni to EE1 kata ME2 ni onyisang'o gidwa ni mondo pimnegi koda lai mar 844. Omiyo wan kaka Ramogi TV watemo mana kelo jolony mondo mi wakolgo weche mag lai manyien mar somo mar CBE. Kapok wachako twak makamano adwa ni mondo mi wasom kata watim report machielo kotenore koda wechegi ka odiochieng' achiel tok duoko mag piny mar grade 9 KJSEA wuok thoth jonyuol kod jopuonjre ni kod kikruok matamre gi nono kaluwore ni pod ok gilony kod yo manyien mar chiwo maksi e bwo lai manyien mar CBE. Jopuonj ywak ni temo chiwo ne jonyuol ler ewi duoko makamago ok yot kaluwore ni thoth gi ong'iyo gi chenro machon manitiyo godo e bwo lai mar 844. Jonyuol go koro dwaro mondo mi sirikal wuog oko kendo chiwnegi ler ewi kama nyithindegi chomo tok duoko makamago. Ma en skul primar mar sirikal mar Kari manitiere boma ma Kisii. Jonyuol mawuok e gwenge mopogore opogore ochopo kam kata obedo ni odiochieng' ma kawuono ne en nyasi mar jamhuri. Jonyuol gi dwa mondo mi ochiwnegi ler koluwore koda duoko mar penj mar KJSEA manogolo odiochieng' manyoro. Apisi mar japuonj maduong' odich kod chenro maka kod kacha. Ka jonyuol kaachiel kod nyithindegi dwa mondo mi olernegi ni to nyathi otimo nade e penj ahinya gidwa mondo mi opimnegi kod lai machon mar somo mar 844. Jonyuol gi pod ok olony kod chenro mitiyo godo e chiwo maksi ne jopuonjre e bwo lai manyien mar CBE. Ok ging'eyo ni weche mag EE1, EE2 onyisang'o to ma nyisang'o ne ngima ma nyithindgi manyime. Ma ok en wich bar ne skunde mag sirikal kende. E skundi mar Ogembo waromo koda bende jonyuol ma bende pok owinjo ler malong'o ewi duoko manogolo odiochieng' manyoro. Hata mimi mwenyewe nilivyo naeleza sijapata vizuri. Sasa vile tuko na walimu hapa watatuelezea hiyo utajua vizuri hiyo inamaliza nini. The other concern they are having is like what are they going to use, what parameter will be used to place their kids in senior school, because we have the STEM pathway, the social science pathway and the arts and sports pathway. Bende en achiedh nade ma oko kwako kaunti ma Kisii kende. E kaunti ma Machakos, Charles Barasa kod Lilian Nyambu gin jonyuol ma bende koro nie mudho kaluwore koda duoko mar nyathigi Amy Barasa. Kweli niliangalia matokeo ya mtoto nikaona EE na imekuwa terminologies ambazo inatukanganisha kidogo kwa vile sisi tulikuwa tumezoea points. Sasa tunaomba serikali iweze kuelimisha wazazi ili waweze kuelewa kwa undani zaidi. Wich bar maduong' machielo en kaka yiero grube mag kit somo ma bende dongere dendo ni pathways ma nyithindgi biro timo kodonje skunde mag senior. The reporting of performance of KJSEA has thus been done from point 1 to point 8, where point 8 is the best at exceeding expectation 1 and point 1 is the least at below expectation 2. Giethuolo ni kikruok makama pod dhi nyime kind jonyuol ka migawo mar somo kore jiwo mondo mi owuog oko kendo chiw ler malong'o ewi duoko mag penj mar KJSEA. Erokamano nyanya kwa Ramogi mana kaka nasingo adwa ni mondo mi wachaka chenro twak marwa kod wendo en Abil Ondiek mabende tiyo e Usawa Agenda ma en riwruok ma ok mar piny owacho marango ratiro mar kit somo michiwo maromre ne jopuonjre